Nyakwara Mogajwang' weche ng'eny. Ma en mana chakruok mare. Siasa, weche mag dongruok mar oganda, kanyakla kod keto e ler. Wuodhwa achiel kachiel biro terowa nyaka e kaunti mano ma Migori, Nyakwara Mogajwang', kama bende weche osebedo ka nitie mang'eny ahinya e laro kom mar gavana. Nyasi moro mar iko ne otore e kinde ma bende ywaruok moro maduong' nobedo e kind gavana kanyakla kod jaod bura ma Suna West Mheshimiwa Peter Masara. Maendi nochuno jotelo ariyogi ondiko dhogi kata send obila kaluwore koda koko mane oneno. Ma wach ma bende koro kelo penjo mathoth malo duoko ni to kit siasa marwa ma wagoyo ni terowa kanye? Gavana adwa nachak kodi nikech gini koro mulo kom mamalo mar gavana. Ng'e ni nitie weche moko ma bende wabro mulo bang'e ka. Koko kata siasa mar gunism ni chal ka gima osechako kawo kore e gwenge mag Kaluo. Ne wawe ni gigi te ne wasetieko. Ogwang' nyuolo mana ogwang'. Joluo nogo ngero. Ogwang' pok nonyuolo mbura. Jatelo mikawo manie ofis chalo mana gi kite. Chalo kode, gik motimo chalo kode. Victor, mokwongo we awach ni en gima rachie moloyo ka waneno ka jotelo modhi sikul to man gi lony ma wigi konyo. Mana kaka Jay yande wache ni gima notimore Siaya. Jotelo ma wigi ler e piny masani nyalo nyayo ang'enge to odiochieng' alanga. Ma kanyo ing'iyo video achiel ma nyo owuo kuom Masara kaka nyo oloso. To bang'e king'iyo Ochilo kaka nyo giloso, picha mane ma ginyiso oganda? Aparo ni en gima rach ni migawo mar obila pacho ka e nyo jogi odhi ondiko andika dhogi to wegi gidok dala. Masara gochilo sani onego bed ni waneno kitero gi e kot, itero gi e doho gokinyi sani. Ma ok nokaw ng'at achiel kendo ichak irito gi ng'at achiel. Kawuono ne ginindo e iye weekend ni. Chik mane mo, chik mane mo ma giketho? Ang'o momiyo waloso kuom gi sani? Nikech ochunowa. Nikech ochunowa. Nyaka walose. To sama koro ochunowa nyaka walose. Sama koro jogi wuok ma gidhi gidhawi e lela. Ma koro iwinjo ok adwa nuoyo weche mane Masara tiyo godo ka. Sama ne gintiere. To maling'ling' wacho ni dhano ne ohinyore. Ma bende ka ne ing'iyo weche moko bende iwacho ni chalo gima bende kata mana ng'ato nyo owitie ngimane. To sama koro wachomo yiero mar 2027 ni, picha mane ma jotelo nyiso oganda? Ka ok migawo mar obila okawo okang' e lak sechegi, to sama wachomo yiero maduong' ni, dhano biro hinyore malichie mokalo. Jatelo moyier manie ofis nyaka luor ofise. Obed apisi mar mjumbe. Kisedonjo e apisino, to nyaka imi ofis, ofis ma intiere no luor. Bende gavana bende. To malichie moloyo, ni nyocha ne ikawo jolweny ka. To nyocha ok waneno kochilo gi Masara wuok dhi oringi e pap. Jolweny no okaw ka e. Jo Kenya nyo dwaro joma nyalo rito lweny. Gin ne gidhi manyo telo mar ombulu. Kare nonego bed ni gidhi giringi e pap gidhi gikaw. Aparo ni gima ne odwa mora matin ni nawinjo ka Masara ywak no Ochilo oyako Ochilo ojako buombe. Ni en bende nyaka oring odhi ochul. Sama ochulo ni kanyo giromo kendgi giwegi ma gidirore ngum kendgi lornegi kamoro. Mojako buombe kende to mano gima ber. But ka gitiyo gi kijende gi nyithi ji kaka mana awinjo gi kwano ka. Mokwongo giketo kit nyithindo go kama rach. Kiny ng'at ka ng'ato nodhi owuog gi mare. Jatelo ka dwaro wach mar ang'enge to oweyo ofis to odhi ogo ang'enge. Omiyo ok adwa wacho mathoth e wi wachni. Malich ni en wich kuot, en gima nyaka obila kawie okang' kuom sani mondo jomoko obedie example. Ka ok gibedo example to kama wachomo ni wabiro neno gini kawuok bende kuonde mamoko. Nikech ing'e ni juma mokalo chien jatend migao mochung' ne weche mag arita maiye nyocha nitie komiti moro ma National Assembly to nitiere wach manowacho ni chal ka gima jood bura moko gi jotend siasa mamoko nitie kod yudhe moko marori ma gitiyogo mar chopo dwachgi mar siasa mar chapo kwe mar oganda. Ok onyal biro to chako nyisowa ni chal. Otime ang'o? Nonego onyis jopiny ni wasemako ng'ani gi ng'ani gi ng'ani nikech obedo associated gi kwethni. Onego bed ni kawuono ni jomoko nie doho nikech gigi ok waseneno gi kata mana Migori kende. To weche mag ang'enge gi samoro wabedie gi luoro. Ndalo moko nineno ka liel moro kama nyocha mine nitiere gi joma dongo nwaneno gima nyocha notimore kacha. Mogik igo nyaka tear gas e liel kama ji nitiere. Siasa ok en uadui. Siasa en gima dhano nyalo birie, ji goyie mbaka, to ji gomo ma ji dogo. Chieng' ombulu biro chopo. To kogik ni uchikoru amen kaka nyo gichikore cha. To ginyalo yudo kamoro gidhi giromie maber. Migori kacha dong' be pewe ng'enye. To giwach ni kawuono to en odiochieng' mar amen ng'ato ng'ato kik ting' gimoro amora mobiro godo. To ko odhi ahinya ni gin gi teko mathoth. To pod akwayo migawo mar lweny Mar obila. Jolweny mar obila ka gikepo to gimiyo Ochilo gi Masara bende thuolo nikech chalo gima wan gi jok manyalo defend Kenya e yo mowinjore. Ken gini lit kata iwacho ni lak chogo kata in gi liel e dalau to kamoro ng'ato komiyi nyiero nyaka inyier anyiera. Ma ok en hango gini timre. Ndalo moko nitiere nyasi moro mar choko pesa ne timre Nyatike mane ojana moro owuodho mana beti e bath nungone. Kendo kanyo ema nadwa chake go. Nikech Ndalo kinyalo moko paro bende